Kawer gi weche mag monj ma timore e kaunti ma Migori, wadhi e kaunti ma Tana River kama ohewo mier 1700 mantiere e gwenge mag Chelewe e kaunti ma Tana River oyudo kony mar chiemo kowuok kuom riwruok mana mar Red Cross. Kony ma bende ochwalnegi kaluwore kod oro to kod ngaji ma osekwako gwengego. Orono oserocho yore mag somo ka nyithindo bende koro ok dhi skul e seche ma jogweng' bende wuotho mabor ka gimanyo pi. Kendo bende riwruok makedo kod oro NDMA wacho ni kaunti no nitiere kama rach. Jolony wacho ni ponono ni koth ok ochwe to ngima dhano biro bedo matek mohingo kaka en gie kindeni. Tuko na shida ya maji, ukame iko mingi. Unaona hivi karibu miaka ngapi mvua haijanyesha vile, unaona maji ni ya kila mtu, mtungi moja tunanunua shilingi 50. Kupatikana yenyewe ni shida. Maji ambao wale wa gari ambao wanaleta maji, hata wengine hawaleti, mara nyingine tunashinda bila maji. Ukame umetulemea maji na chakula, na zaidi na hata watu watoto hali yao, watoto wao pia hali yao si nzuri. Tumeathirika sana na hii mambo ya kiangazi kwa sababu hatukupata mvua ya kutosha katika msimu uliopita, na hiyo ndio imesababisha hii kiangazi kuwa kali zaidi. Na kitu kingine pia tunaona kwamba imechangia, kulikuwa na mzozo za jamii mbili ambao tunaona mifugo mingi zimeteremka. Sasa zile rasilimali kidogo zilikuwa pia zimeweza kuisha kwa haraka. Mariva saa hii ile hali iko kwa sababu ya ukosefu wa mvua, maji ni kidogo, so kunakuwa na ile resource based conflict, haswa ukiangalia kati ya wakulima na wafugaji, kwa sababu kila mtu anataka hiyo rasilimali ambayo ni kidogo, so more support is needed. Kama tunavyojua kwamba tukishamaliza programu hii tunaelekeza ndugu zetu, wanatuelekeza pale gani kwingine kuhitajika. Tunazungumza na wale donors wetu na mara nyingi wanashiriki, wanatusaidia katika jambo. Kwa hivyo ni jambo program tutaendelea kwa mwaka, pengine tutafanya pengine mara 5 mara 6, lakini tutafanya bidii safari hii tuende mbali na tufanye medical camps nyingi, na pia tusaidie watu kwa ile mambo ya nutrition, pia kile mpango wetu ambao utahitajika katika mambo haya.